lo nek mare magitimore kinde mabende ne mane en jawache lo obila pacho kaendi machon Charles Owino koro koni apisas ma itudo kod nek mar Albert Ojwang nyaka kawanegi okang' kaluwore kod chik. Owino mabende loso kod nyakalondo mar Ramogi Okinyi makuono wacho ni kaluwore kod report ma ohiu manyo chiw kod obila ewi tho mar Albert Ojwang ma nyaka sani pod medo nyuolo penjo mathoth. En gino mabende biro chuno obila mondo mi ochiwe ler kaka ne mano otimore, ni mar obila nyokoni ne ogo wiye kor ot mar od ang'ech manolorne ma ochwe owito ngimane. To kane en sel kende then ng'ama noneno dibed ni sel ni nitie CCTV. Kantie CCTV, well and good, bro produce, but ka onge to nyalo bedo ni ng'ato o mislead the IGP, which is normal. Maybe out of panic ng'ato thoni sel kakitimri onge ng'ato nyalo manufacture a story, but manufacturing a story nigi multiple effects because kata kane in innocent it starts showing ni karokini no omiyo miriambo investigations oken gima ber. Action nyaka bed taken against ngamonego Albert. It must be taken wacho okwadwa ma broke the relationship between us is sirkal. To ngata monego Albert, action must be taken because we want to remain united. And Albert justice nyaka yudi. Owino bende oluwo ni tho mar Ojwang en mano ma jatend piny Kenya William Ruto ok biling'ie kaluwore kod kit telo masani nitiere e sirkal mamalo mar Broadbase ma bende oyudo sir kowuok kuom ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Jakom poko yie no negi jaluo mora mora kada di. Alakia, jakom ok nya yie. An magi manya ketho chunye kabisa mowuok e Broadbase government. Omiyo president ong'eyo the value mar luo support in this Broadbase government. And mane omiyo adwa assure any ng'at mawinja ni kopo adieri kata jathuru gi jatelo manyalo bedo involved in this thing, jatelo biro sacrifice. Okay. Okoye. Eneja Command National Security Advisory Council. Yes. Okobiye. Human security. Yes. Okobiye. I can tell you. Ma en gima kuom ker sani kata ne bed mana ninga nino siepne machal nade. Katibed jadhoodgi. Kinego Albert, the president will sacrifice.